Eric ter Karuto kata peleka kwa Ruto. Ma dibod ni nyiso ni un inachiel kuom jotelo. Dibed ni nyiso ni uonge gi gi moko kuom bede migepe mang'iyo wechego mag lupo mar chik kata ne olu chike yo makare. Neno ka no omiye thuolo mar dhi e ngadho mogik mamalo mogik mar telo. Nyiso ni ka isebedo MCA kaka in ni to koro kata polis kata court okidwa mago pod tindo. Koso bedo nang'o kae. Erokamano Lydia, ka chien kacha kana chako loso to na wuoye wach moro ni jatelo take the lead. Tiende ni chik olosi mondo chik orit piny. To chik ni mondo orit piny nyaka bedi jotelo makonyo jopiny mondo mi giwinj chik ni. Nito onego rite nang'o kata onego luwe nang'o. To na wacho ni yo ma jotelo nyalo jiwo godo jopiny mondo luw chik kata orit chik en ni ka jotelo go wegigo odake oketo chik cha e tim. Mano e yo mamiyo jotelo mamiyo jogo magitelo negi bende luwo chik. King'iyo principles matayo bedruok mar jatelo Lydia, one accountability. Accountability tiende ni decision mora mora ma jatelo okawo to nyaka bed accountable ne decision no. Mano mokwongo. Mar ariyo, under foundations kanyo wan gimoro ni objectivity and partiality. Tiende ni jatelo ok bed influenced. Ok owachi ne an na koso nikech ng'ane no influencer. O take charge, o take responsibility. Koro gima da wachi en ni ni ok ang'eyo to otimore nikech jotelo gi gibe gin dhano. Ok en malaika. An kawuono an MCA nikech jopiny omiya thuolo, Ruoth Jehova Nyasaye bendo omiya thuolo mondo mi abedi MCA lo joma tindo. Ok ni an kenda manyalo bedo, nitiere jogo manyalo bedo, to nikech kuom ng'wono mar jopiny kod Ruoth Jehova Nyasaye abedo kawuono. To ok onyiso Lydia ni aonge weaknesses ka aonge ng'olna. An gi ng'olna wuon kaka Eric Augo. To ng'ol gi keche gin gi dhano. Samoro inyalo po ka giyewi. Koro ka giyewi Lydia magi muomo. Ema inyalo neno godo response mar Mwalimu Peter Orero. Nikech en dhano, to dhano nigi ng'ol mare kod teko mare. Koro en ni gimotimore no jiwowa kaka jotelo ni mondo wa adjust kata wajiwre mondo gima chalo kamano kik yudwa kaka jotelo. Ma jopiny o trust mondo mi o represent gi otinegi kod Ruoth Jehova Nyasaye bendo walowa mondo mi wati ne oganda to kik wati oganda. Erokamano. Osedo sani odong' mana higni 2 kende piny Kenya chomo yiero 2027 to kiwinjo